Janeno Lolwe Tv, amosi no yawre kumora mora maintie, agero ni rio maber, udhiambo makawuono niendi, eno di chieng machielo, alwaki ni machiegni chero niendi, mar Ngima Mwandu. Kende studio kaendi, kawuono wanitiere koda wendo, mawadhi godo mbaka, komiyo wasigande gino mosekade nyaka ne tuo mar corona, kata COVID-19 make. Wangeni COVID-19 en tuo moselal gi ngima ji mang'eny, kendo sama in kode tinyalo kade matek miwuoro. Kaka survivor, kaka jalno mano kade mochango, omiyo wasigande e lasiti gindi. Luonge Ruth Chungo, amiye thuolo makende mondo mi wach nyinge gi kama owuoke, kaito bang'e nendo wachaka twak. Machiegni studio mam. Erokamano. Mokwongo nyinga iluonga ni Petronella Kinyi. To nyinga ma ji ong'eyaga go maber kabisa kamora mora e Nyanza ka iluonga ni Ngeso. Mano to nyinga mar Injili. To nonyuola e piny Uyoma, kamoro ni Katwenga, Chienda School. To naloko dak e piny Sakwa. Tadhako mowar, sani adak Migosi ka, adak Kisumu, Migosi Estate. Talemo kanisa miluongo ni Winners Chapel. Erokamano. Ang'eni nitie gimokele studio kaka wuono. Kendo en wach makang' wuok e dhogi daro jait ng'ama chielo, samoro nyalo kelo lokruok, kata nyalo kelo pogruok e ngima ng'ato. Nyiswa ne to ang'o manotimore kit ngimani, tuo mar corona nomaki karang'o, titieko thuolo manade e osiptal? Mokwongo adwa wacho kaka gini nochaka, to nok ang'eyo ni en corona. Kana okwongo chaka, nochaka ni duonda ila. Nawinjo ka duonda ila, to duonda ng'ere. Adwaro ka gima fall matin. To an naparo ni mano en mana honda, mubira to kalo. Koro akawo yath moro nan ge oda kanyo ni betadine gargle mouthwash. Ta gargle tang'ulo. Koro anagalo ni mano bro changa. Ikude ting'ule. Akude tang'ule. Kasi kude ang'ule tatieka. To bang' ndalo 2 taneno kodhi nyime, tachako winjo ka chonge na nyosore, aol. Koro atima gigena kaka timoga, lakini mucha to rumo. To pok aparo wach moro ewi muya marumo ni. Koro chopo di chieng' mar 4 to ka gini ochaka, to achako dieo. Koro adhi e chemist, anyiso ja chemist na dieo. To enomiya yadhi go diep mondo adhi amuony. Amuonyo yadhi ni ndalo 2. To diep ni pod dhi mana nyime. To e sechego pok ne paro moro bire wiya ni gini nyalo bet corona. Kech an naneno ka gima corona no bor koda, ok nyal maka. Kiny ka piny rum, tachako winjo ka uma odinore, an gi homa. Kendo achaka wuok adhi e chemist machielo. Apimo ne ja chemist niya, uma odinore an gi homa ga honda. To denda be winjo karama, denda rama, fuonde na rama denda lieta. To ja chemist miya yath miluongo ni Flugon. To chako miya yath mar honda mimadho. To chako meda painkiller. Unyisa ni mano is okay, I'm sorted. Achaka dokot. Amonyo Flugon matieko. Koro wiya be bara. Wich baro donjo ka. Luyo donjo ka. Ma denda chwira. Ma odiochiengi mar adek koro nyaka. Ma odiochienga mar 6 nyaka chak tuo. Awinjo ka luya koro chwerna kamoro mara ka dhi nindo to kama ninde pililo. To wach moro ni corona di med ni momaka cha. Onge wiya be okapar. Adhi mana nyime gi self medication. Adhi over the counter. Akawo yath ma onyisa amuonyo. To jogi be magi parie ni gik ma present gi nyalo bet corona gi ng'ad na rieko. Ni dhi pimri. Gin gi miya yath tamuonya dokoda. Koro yadh gi amuonyo to tuo dhi mana nyime. Kara gini take root. Omedo donjo matut e ngimana. Seche man pod nakia ni en. Ka chieo di chieng' mar 7, koro wiya bara mokane mbelena. To wanga lel ta follow. Koro anaparo ni ma malaria mochakre ich. Nikech no diewa. To wiya bara to an gi loya tan ga honda. Koro to funda be jonde na belli to kadwa kata wuoth. Mucha be rumo. Koro wacho ni mae chalo malaria mochakre ich. Ok manyeth malaria. Koro chieng' no afwenyo ni onge gima nyalo chamo. Yudo ka koro ndalo 3 gimora mora tasteless. Ko chwak chai okelna. Ka dhi madho chai tachalo ng'a modho pi ok madre. Apenjo ni be ukete gimoro ni e waketo ok awinji. Awacho ni teda ne uru gweno machal kama motuo kama chal ni dang' acham. Kolos gweno no kaka dwaro.
Kokelna tachalo ng'amo opoko kor yath ema chamo. Abilo ni tawito ok chamre. Koro chiemo boka chiem to pok aparo ni gini corona. Kinyne machielo acho nadwaro ringo mobul apani madanga cham. An aparo ni gini malaria. Odhi odwana ringo mobul. Kokel ringo mobul kata mana belo ni ok chamre. Awita. Koro chieng' no godhiambo to acho ni wadhi ane osiptal. Ma ing'eno di chieng' mar abiriyo nyaka ne gino chaka. Asetieko juma ka tuo. Koro acho ni adhi ane osiptal. Gini chalo malaria. To malaria ni ok owinji yedhe mamuonyogi. Wadhi apima ne malaria. Koro awuotho kenda adhi e osiptal moro mar private matin machiegni gi kama dage. To kadhi to pim malaria ok oyudi. Anyiso gi kaka winjo. To gipimo malaria onge. Kaito gikoni kela ne urine wapim. Koro ka gitimo urinalysis to giwacho ni lach nini ok waneno gimoro malich lakini wabwami yango wami yami antibiotic moro matin just in case lakini gima giyudo tonge. Koro gikona ni kaw container ni dhi ot kinyi kelnwa oko maduong' wapim wang'i ane ka in gi typhoid. Koro kanyo kawacho ni yawa karang'o matima mawinjo marach kabisa to ni gima tuya be jogi ok oyudo ni kendo gichika ni kinya dogi mondo gine kan gi typhoid. Seche go ing'eno kanyal wuotho mucha oserumo chonge no nyosore wiya bara to wanga lil mokane mbele na kaduogo ot kech wuotho koro kunenya wuotho kenda kaduogo ot atemo na muonyo yedhe mane gimiyago na dwa tho gotieno manu koro chieng' maraboro nawe natho koro thung' okayue tafuolo achakunjo ka fuolo to luya machwere denda chalo ng'ama ol kuome pi to katemo nadwa chung' mondo adhi kata mana olo pi matin to choto an goma e bedroom na e kora mar nindo chopo tama atemo mol gi chonga aidogo kanyal kata mol gi chonga machopi onyosa kabisa. Koro kae machichgo acho ni to gini ang'o ma koro kinyo di chieng' mar 9 eka kora wuok eka wacho ni adhi apimane nikech chunya maiye kana winjo kakipimo corona naparo ni an ok onyal maka obor koda kabisa ok ane kuma doyuda kech awacho ni aritra ok ane kuma dang' oyuda bende mokwongo an ne chal na ni corona ni en omako particular class kaka jomoko okete kara corona onge gi klase omako ng'ata onyalo mako all ages onge ng'amo wero kata ng'amo yiero kore ka achako paro ni to dibed ni en corona dio lakini pod adak e denial awacho ni ok apar lakini atema adhi ang'iyane adhi osiptal chieng'a mar 9 nyaka nachak tuo. Kichopo sala ng'omo timore kachopo osiptal koro adhi osiptal mar sirkal. Yes. Kachopo to kara kituo ka gimoro hinyi tikia protocol nolwenya na weyo ok iluore gi chik mar osiptal kata ni kedi pango laini kanye titimo nang'o nakia kech wang'a ok lila neno na tho koro ane chopo ta chika lab kendo gini pima nikech ne en chieng' holiday koro mano ne en tarik 1 dwe mar 6 chieng' Madaraka Day. Achopa ta tuchare dra kom ni du ko penya ni mama nina koni abiro mondo upima mano kende mokela upimi ang'o awacho ne gini abiro mondo upima covid pim na uru corona atho gini hinya na kiani enang'o to kata seche go ne poda wacho ni samuri dhi pim tiyudo ko onge mondo kora dhi anon ni tang'o matima to kano pima to dwoko to wachna ni en positive in covid-19 positive entie na winjo ka ochalo gima dundo na owe gocho nikech ok ochalo na ni en adier ni ambe gino maka nikech pile ke gimoro timre mrach tidhire ne jomoko chal ni to konyal biro buti koro wan gigo udhiro ne jomoko mokwongo an naparo ni an kaka ng'amo war malamo Nyasaye matiyo ne Nyasaye masav Nyasaye andang corona kumaka mane kaka an nang'eyo
Koro gino ithiro ne jomoko. Koro adundo na okuongo chikre. Acho ni corona omaka. To gima na kuonga paro kapok aparo wach machielo na paro Yesu. An Yesu ema na kuonga luongo. Awacho ni Yesu ka Jehova kik iweya. Kata chal nade kik iweya. Mane gima na kuonga paro. Koro gola ka otera ir daktari. Daktari unyisa ni kuonde ma ji dhie quarantine te, isolation center margi opong. Koro adoga dhia quarantine ot to ondiko na yath. Unyisa ni dhie chemist marwa mondo idhi timango, idhi kawo yadhgi mondo idog ot. Idhi quarantine odi. Gipenya ni kamidake. In gi room ni kendi minyalo quarantine ta in gi nie. Kono gini an gi room nan gi choki bathroom gi gimora mora kara e bedroom na kara mar nindo. Ikona ni kare dhi quarantine odi tibi duogi. Bang'e mondo wa monitor ni to kore dhi nadi. Iwuok irok dala koso? Awuoga dog dala. To gikuongo ginyisa ni adhi e chemist gi mondo adhi akaw yath mondikona. Hawi marach kana adhi e chemist yedhe go ne onge. Gikona na adhi anyiew wina kata dhi leo. Sama na wuok kanyo, kaka koni an na kuonga paro mana Nyasaye. Ok na kuonga paro wach machielo, na kuonga paro Nyasaye. Na kuonga wuok kanyo to paro ni en cha kanisa wachamoga Holy Communion pile ka pile. Wachame kanisa tich adek ka tich adek. To dichiel dwe bentie Sunday ma Holy Communion. To pile be wan go e odwa, e utewa wating'o ga Holy Communion. Ichamo kindi pile. Mane mana kuonga paro. Awuok kanyo taringa dhi cathedral kuminyiewe gigo. Tayudo ka en holiday gi loro. Sama kanyo tawacho ni kata ka jogi loro ok ayudo gik mana adwaro. To adhi e supermarket. To kadonjo e supermarket akwanyo kwencha. Nikech mama wacho ni gimora mora miselemone miluonge gi nying kamane kaka nobedi. Kwencha mar Fisto ilamo ne tiloke rembi Yesu. Imade ka korin gadier ni mano rembi Yesu. Mane kaka wan watimo. Onge gimoro malich en rembi Yesu. Pose alamne. Akawo kwencha. To nikech na akoso yudo bread kocha. Ringre Yesu. Takao biscuit ema nyiewo. Tawuok kanyo. To tururu nyaka chach. To ka chopo, tacho ni no se yuda gi corona nyaka bed careful. Achunge rangach gi oko ta aluongo ng'ama nie ta koni yaw na geto kadwa mulo gi lweta. Ka donjo ta chung e diere tir kanyo tacho ni nyisna u pastor na dware. Jakwatho wacho ni monda otera ofise tacho ni nyiseur ni okanyal donjo ofise. Kech na temo ng'iyo niya. Ageng kika risk ngima jomoko. Nikech nitie jomoko ma careless ma kata koseyudo ni en gi corona to dhi okikra kika gi ji. An no kadwa timo mano. Kech jogi to ne pod kia gima an. Koro ka chung oko kanyo tako ni nyisuru pastor ni an oko ka ene ma mondo bi. Jakwath notimo ng'wono mowuok e ofise mobiro senior pastor. Kobiro tako ni kiki chop buta chungi chien kucha oyud kan covid positive. Koro kadwa sudo but ng'ata. To jakwath onyisania ang'uma moni biro ofisa mano ok nyal moni biro ofisa ibira ta an manyise ni ane mo kadwar weya kama chung'ni takoni ni akelo kwencha ni gi biscuit mondi lok ringre grembi Yesu lamne gi mondi gwedhgi mondo adhi oda to kiki mul gi lweti kecha semulogi bless them but from far. No timo kaka na wacho neno na tingo gigago awuok kanyo achiko leo chemist adhi nyiewo yedhe mano wachna ni mondo anyiewo kae ta dhi oda. Ka donjo oda ta kunga chunge laro. Ta nyiso joma ni oda no winjo kik ng'ato bi buta. Kik ng'ato sud buta. Bende room nano kik ng'ato biye. Oyuda gi covid. Koro adwa timo niya adwa quarantine. Koro kik usud buta. Ani gima natimo. Basta donje oda. Alogo lweta gi oko kanyo. Basta donje ot. Kana adonje ot. Chieng'no for the first time bedroom nano ruenya. Mor madonjo ga go pile cha. Onge. Gik moko kore ka reality cha ko biro na ni en chande an gi corona. Ma koro konego sud buti jibo konego bibuta. Tado adak nango. Kaito aoro nyara kone ni dinyeo disposable cups, disposable plates. Gimora mama biro tiyo go ka mondo kik o handle. Koro ka ng'ato biro to keto na chiemo dot kanyo to miya. To baso de. Sama na chako quarantine out. Na yudo ka maisha no tek miwuoro. Makema kage kanyo.
Janeno mar Lolwe TV ma wagomba kotenore koda jalno endo mane tuo mar corona omako. Kendo inja kose kade kata kamano pod wadhi mbele. Mama kaw mana ywe matin kod duka ma intang no nyiso into ngima mar bede quarantine e ode no chalo nade to mar hospital no chalo nade to ere kaka no o manage ganyuola mare gi joge makendo be oko miyo tuo niendi make mana kanyo waduogo tok nyirni machuok. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV prodhi mbele ka indi gi twak e studio ka indi wan koda wendo mama Petronila Kinyi magonwa mpaka kutenore koda tuo niendi mar COVID mano make ma ochango kendo sani wan kode ka indi omiyo wasigana mare pek go eko mano kadhe. Iwacho maber ni iduogo e ot ichako quarantine e ot ngima no chalo nade? Sama na duogo monda quarantine e ot eka nang'eyo ni kara kiwinjo kiwacho ni ng'ato quarantine tikia ni gino lich machal nade. Mokwongo chuny iluor, iwinjo ka in gi luoro moro kech kama intie ng'ato ok donji. To mar ariyo bet ni seche mane pod aketho ka thiedho gik makia ni corona cha chal ni nene muya ni osegore kuom joma adak ge oda mi kara tuo ni osegore kuom joma ni oda kate nyithinda te. Koro chieng' mana pimra to yudo ni an gi corona katigo ndalo ariyo wuoda kadhi to yudo ni ka en gi corona. Koro ji te tuo e ot ka makata ng'ama kony nyawadgi be onge. Wanindo wate watuo wate ok inyal yie ne ng'ato be waoko mondo bi e odi kama intie nikech in bende timang'o ok idwa ni mondo kik ihiny ngimagi. To isolation centers bende nyisi ni opong'. Koro wan ka wanindo watuo to wan te wanindo ok nobet mayot. En gima kiwinjo ni ne timre ne ng'at machielo tiweni en gima ber. Sami nindo gi joodi te oto ling mok chal kata gima ji nitiega kata TV onge ng'ama yawo kata TV gite gi ji yawo ka ber miwacho ni nadwa neno news onge wi. Koro gima natimo kadwaro gimoro tago simu ne ja pikipiki mang'eyo taoro ne pesa tako ni nyiew gima kama to kibiro tiwite wi gate bola kanyo mabokawo kik idonji. Mane kaka koro ne wadak aduoge ot kama bet ndalo 6 ka quarantine to tuo medre ameda amonyo yedhe manomiyagi to tuo dhi mana nyime. Ok dok hospital? Pok adok abet ndalo 6 chieng' mar 7 koro negi nega. Koro nyithinda maneno ni mama ni koro ok nyal. Koro gin magineno ni mama ni ok nyal koro gineno kaka dang tera hospital. Dang ringo koda. Iringi dhi hospital kendo. Maber ine ringi dhi ning'e kata ni dang idhi kata tiendi manyono pinyonge. Otera. To wuor nie. Ni chieng' mane itera hospital no law kende molutni law. Kara maber ema ng'ato ng'iyo ber gi urembo. Ng'ato penjo kata ni adwaro akra kama kia adwaro lawa mane kia wuoche ni kanye kia earrings. Maber ema ng'ato penjo ni agemna urusinde liana machal kama. Kara chopo kinde ma ng'ato ok nyal okiare law mulutni to leso tueni bas. To wuor ni higni te madak Kisumo ka. Ana kiaga ni nitie kamoro ni isolation Kondele. Onge wiya. Ineno ga na building. Ndara ndo ngakalo pile be kata kuonde go kingi. Be inge ni Russia hospital ni kanyo. To gima inyoteri kuro onge maybe once in a while kidhineno ga kata jatuo moro to dong wadonje main gate malukucho. Koro gimoro matimre kae ni kionge go kata gabari. Nyathi Nyasaye wuonwa sama na wuok e ot gima wiya nokowil ga donyisi. Wiya nowil gi weche te to nitie gik ma wiya nokowil go. Mumana awacho ni kauru mumba. Kauru Talking Bible na an gi Talking Bible. Ma ene bag na kate chiemo na nyisigo. Ma kiseyawo ti idwaro kama idwaro. Awacho ni kauru Talking Bible na usona kanyo. Holy Communion sona uru kanyo. Bread and the blood manu wiya ok owilgo. Iwinjo. Magi gik ma wiya ok ne nyal winjo mano ngimana odak kanyo. Nikech nang'eyo ni kata lich machal nadi to I still depend on God. Yes, even for my healing, yes, I depend on this God. Kata be ni daktari bro thiedha, healing comes from God. Na wacho ni gigago to kik wena.
oting nagite onge manodo nyaka anointing oil kwangado story ni machuok ichope hospital nochalo nade koro ka chope hospital to gima na wuoro hera ma joka nigo ging'eyo ni kara gini hinyo ji ichopa ni modonj koda ni to gigemi agema to ng'wech turururu to nyaka oxygen udiri wako oxygen direct moriere ana donja ni to oxygen moriere ikawe ndaladi da apar ka pori mane oxygen ka maiso ni ngima ni gi tuo ni endi mar covid okaw thuolo mar nade kapo idak mane od thieth kaya bete ndala par kaya to chako gola otera hospital machielo kucha tieke jumba 4 maiso ni dhi mana giducha ariyo ka koro ndala par mana bet kani nane oxygen sama ne gineno ka koro yweyo na duogo maber to gikona ni koro tidhi maber koro yweyo ni ok rach ahinya seche mane anindo kani to nane oxygen na ofwenyo ni kari nyalo chopo kama ikia pogo ni en piny otieno kata en odiechieng' nakia wiyo wil nyaka gi nyingi wiyo wil gi gimoro amora. There's only one thing that matters to you, life. Ngima kende to gima na chaka wuoro ni kichopo kanyo iwinjo ka luoro moro gore kuomi nikech kineno kaka jowadu chalo to gino ramo del nyathi dhako wadu wang' nyaka ne nyuola we ni muoche maremo nwang' ni nayudo gima remo molo muoche maramo del molo muoche to muoch ber karami tiweni iwacho niya ka nyuol ni to bas muoche rumo in gini rami mikia ni chieng' nowera modendi karamo komako bam ni no yoyo to komako pinyi to kodhi gondingi to komako wi to samogore ko yani dendi te pok na winjo ka joma chuo ywak chieng' no na winjo kama joma chuo ywakie ma ng'ato ywago mingi ng'ama dichuo chuo ywak ji ywak koro kinjo ka ng'ato ywak kacha luoro gore ko mai ringi dog ir nyasaye kama koni ruotha winjo ka luoro moro gore ngimana to gima na tim talking bible na okling radio an go kacha matin radio cassette mantie wende mag injili mag nyasaye kende ywak throughout ita mago kende gik manadwa na winji ok nadwa winjo weche mamiyo chunya bet maluor makelo luor e kit ngimana to kinde duto nasika wacho achiel ka winjo ka ng'ato ywak ni nyasaye ni atho an nako ni nyasaye ni okabi ywak natho abiro ywak niya kako ndike Saburi 118 matinda 17 ni okabitho tabiro mana bet mangima monda tim neno kuom gik mabeyo ma Nyasaye osetimona mane kaka na aywak niya Saburi 117 matindo 20 Nyasaye oro wachne to wachne ne mochanga emo ugola ilak tho ilak wasigu kanyo kende mareme kenda chaka ywak niya Lord have mercy upon me a sinner I am, forgive me my sins, give me another chance to fulfill my calling. Mano kende kaka na ywak. Ena madang nyis jal moro masani neno wa paro gani wach mar corona ni endi en mara gi class endi mara jomo mako jomoko bacha ni corona ok mak joma tindo le mako mara joma igoniang wach mane madang giwegi godo paro ni mane en miriambo ma jachiene malando mama chunje chiene en jamriambo chakre nyaka chon ok wach gadier to miriambo kosuko dho ng'at achiel to dhiengo dho ng'at mar ariyo to bas olok jigalo ni en adiera sama na chopo kanyo na fwenyo ni corona nyalo mako ng'ata onge class na yudo jotelo kanyo na yudo jomosomo kanyo na yudo jomoko dhi school kanyo na yudo joma tindo kanyo to na yudo joma dongo kanyo joma tiyo gi jomokti jomomew gi jomodhier corona onge class wang'ne kana yudo gimokawo dhano te humanity mokete one basket regardless of your social class or status oketo jite basket achiel e kikapu achiel jirome iye kacha kanyo kinyal ng'ani ne tiyo kia ng'ani ne loko hala kia ng'ani ne timango jite chal in fact kin neno kata nas kaka de wangi kama chani mana mineno Nyasaye to jogo nigi ng'uono gi hera mane mawuoro mana bro mana wacho bang'e joma tiyo kanyo duogo chunyi iwinjo ka chunyi duogo kech ji bok donj kanyo miluonge ni isolation koro gen kendgi minyalo nenogi onge ng'ato mineno moadala ere kaka ne girito kaka ne gijiwo mondo mi jogo rito wa maber kore kanti nyaka counselors e iye kanyo johocho nitie gikelo counselors wuoyo kod johocho go to sika ko biro to mako lweti kama tineno kurudho kata dho chunyi kama iwinjo ka chunyi duogo
johocho to jogo be loso kodwa maber. Jakel chiemo kobiro ok obukela to bolo kobiro koni mam bedangi bile matin chungi time kama koro bet mane gi chiegni go kodwa nikech tiendi minyon go piny binge ni onge gid mora ikonyi kama ininde ni kae to kacha jogo tiyo gi chunya achiel mapogo ni ma nas to ma doctor to ma ngo onge gin te ji chal gitiyo maber marom onge ngama tingre ni an daktari ni ta an nas to ma en ngama chal nadi gitiya machal. Isae odi bedo quarantine ne ot eno kachalo iduogo hospital ngima ni toko hospital idoke ot kuro makuri sebe bedo osegoli hospital nobedo ka walk e isolation center to achaka dhi hospital machielo moriere ka doke ot hospital madhieni ema ka chopo to kigo kora picha tiyudo ni kara pneumonia nitie e kora ka to tiende na gibe kara nosetho kara gini nego ga nyaka leche samine ni nindo cha teno odich gi leche ni onego tema koro kinyal sudo kata simu kinyal ma we kata wuoth kata sudo kendi kama onge gimi nyalo timo gimora mori timoni kore ka chako kendo wuoth machielo mar thiedho pneumonia nika paralysis nika onego tiende nite kori ichalo ng'among'ol dendi tote kamininde no to gini kara samane poda budho kode ot katemo thiedho magi machacha kare no wuotho odhiga e fuonde migepe ma iyegi eno chika dundo to chiko chuny to ridre nyaka nyarogno eno manya gik moko te ogamrego kore ka chako thieth kendo miluongo ni second phase ma bet kae jumba 4 jogi okelo joruecho miluongo ni physiotherapist ochakruwa dendagi kara del kosetho kirwayo to en nduru modhi wang' achiel mumaki amaka dendi lit okidwa norwa kech lechego nosetho tidwa ni gichak gidogi giti kendo ne en ruecho mirwaye diriyo pile ka pile abete otanda machalo nyathi matin miketo ne pampat masudo kosechak rwaya mochopo kama kore nyalo bete bed pan kore ka kanya sudo kama inyalo tai ka ng'ato mako koni to ng'ato mako koni mondo tiende nigo obed koriere kore ko chak puonja wuoth ka nyathi matin mapok no wuotho nyaka nene eka duga fwenyo ni kara corona biro gi gik mang'eny ji lunga ni corona to corona ni obiro oting'o stroke e yeka blood pressure oting'o ka mano chaka mana kan e isolation center pressure nasiko idho masamoro chopo nyaka 200 osiko mana okoduok chien mar 170 na onge go nyaka nene to nopukre ndalono kore no nyalo biro onyalo kelo pressure onyalo yoe diabetes obigo onyalo yoe stroke obigo onyuolo tuoche paralysis gi gik mang'eny moywayo birogo no achopo kama afwenyo ni wiya wila kare no dhi nyaka malo ku no dhi nyaka malo aneno ka sabe koro mawa wang'wa wachemo gik madange iwego do janeno Lolwe TV apa ni angi wacha dek manyalo wego mokwongo en ni anagone Nyasaye erokamano nikech nogola kama ji mang'eny ne ngima gi olal to ruoth nodwoko na ngimana to kaka nasingra kode ni dwok na ngimana mondo achop luongni mani miya mapok achopo an gadier ni ruoth bro miya ng'wono mondo achop luongno agone erokamano Nyasaye manokonya ok ne en tekona mowacho ni ok en kuom tekowa kata kuom nyalowa to en kuom teko mar Roho Maler momiyo ne Nyasaye dwoko na ngimana gi jonyagoni erokamano ni jo Nyasaye duto be mane lamona nitie joma nodonje lamo giriyo kech mane lamono dichieng kod otieno mano mako ngimana kama agone gi erokamano kamoro amora ma gintie mar ariyo ago erokamano ne jok ma nokonya te kuma ne antie isolation center nyaka hospital mana chaka bire mar ariyo ni ji duto te no treata with love and care mano miyo ok naneno lich moro ahinya mar tuo kata kwede moro ok naneno kuomgi gin joma ne thiedha to mar adek awacho ni joma paro ni corona en wacha ging'e ni corona nitie an janeno ama survivor an no sewe lwet nono na tho in fact anyalo paro chieng' moro kani ane isolation nabedo nyaka resuscitate an nasechopo mabor to Nyasaye odwoko na ngima koro corona is real corona nitie oko kata onyalo mako ng'ata ng'amo meyo ng'amo dhi sikul ng'amo kosomo ng'amo dhier ng'ama chal nadi ng'ama tin ng'ama duong corona mako jite koro ji otema bet careful kaki wacho ne ji ni ji orwak mask
ji avoid crowd ginene spacing mondo ji otim. En adier ni corona nitie, to kapok omaki kata pok ng'ato buti tigalo ni en wacha an janeno kiwinja yie ing'e ni corona nitie, en tie adier an nomaka. To achaka wacho niya, nitie gimiluongo ni akweda mabiro gi wach corona, mana neno stigma, kisungu luonge ni stigma, dhulu luonge ni akweda, mana neno. Nyaka jok mokipar ni nyalo stigmatize, nyaka jok miparo ni yande chiegni kodi, kowinjo ni in gi corona kochako wuok kodi kata e simu, chane ma corona wuotho nyaka e simu. To an gima nafwenyo ni kara corona kotiko ndalo 14 kopime to koro onge, nikech sama nawuok e isolation center nopima, to yudi ni koro ok anyal miye ng'ato. Tem yudo ka ji oluori, ng'ato kudwa biro kata e odi kia osiptal, ng'ato kudwa sudo machiegni kodi, kata joma yando ogeni chunga gi chien. To corona miyo nyaka kata jatich mane ndiko ni jatich nitie kaka ng'i, kata askari mendiko ni riti, nikech corona makino kende. Koro neno ni en above you, nikech in inja corona, oluongi ni inja corona, to corona be nosewei. Awuoro ni kara stigma nitie ma jomoko pod nigo about around corona. Mano na neno kod wanga. To corona oko yiero. Inyalo nyiero ng'ato kawuono to karike nimbe samoro ki nomaki. Koro ritruok ema gombo ni ji mondo ritre, to mogi ni wiji kik wil gi Nyasaye. Gimora mora dhano nyalo timo, to ka Nyasaye ok okete lwete to gino ok chopi kaka dhano pare. Nyasaye manodwoko na ngimana, agone Jehova no erokamano, in be agoni erokamano. Nyaka ji duto te ma nie Lolwe TV, agonu erokamano kuom miya thuolo ni. Ma en mana chakruok, ang'e nubro luonga kendo. Kechan gi weche mang'eny madwa ni jopiny owinji. Nyasaye mondo gwedho. Gikanyo no, janeno ma Lolwe TV, mane makelo giko mar twako modo chieng' ma kawuono. Gima mbawe igodo ng'e ni corona nitie kendo koyiero ng'ata ng'ata. Omiyo nyaka wed motang' kinde duto kendo waritre kinde duto. Luonga Ruth Ochungo, watudre kendo ngeso manyien e chenro machal kod maendi.